Kawadhi nyime ni jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha owacho ni kwan 27 mar jogo makalo e tuo mar Kahera kata TB osebedo ka wito ngimagi kata yudo achiedh nade kaluore gi pek mar nyiewo yedhe mag gayo tuono. Orero ni nonrono omiyo sirikal koro chako miyo pek thieth mar tuo Kahera. Ne oloso romo mane okelo kanyakla jokanye sekta mar thieth to ahinya ne en romo mar puonjo jopiny e wi tuo mar Kahera. Kaka inyalo pime kendo chenro ma iluwo mag thieth ne ji mosegamo tuono. TB continues to pose a significant public health threat, particularly in vulnerable and marginalized communities. Prioritizing early detection, contact tracing, and infection control is crucial to minimizing TB's impact and preventing new cases. At times, we read through figures and take it to be usual, but it is not. Because there is a caregiver who passed on somewhere. There's a breadwinner of a family who died somewhere. So this, we should not just treat them as statistics. It should be a reminder to ourselves and to everyone here that we have to do something about TB. But I'm happy to note that over the years as a country, we have made progress. We have noted a decline in the cases.